chunya go ne Nyasach Nyiseche erokamano. Nyasaye maseneno gi wang'a yiena mondo walem then awuo. Wamiyo nyingi duong' Nyasaye nikech iber gi lala. Awuoro hono mitimo kichak iduoga duonde television mar Lolwe. Nyasaye apako nyingi. Ji duto mabiro neno Lolwe ni achiwo gi lweti, joma winjo wach achiwo gi lweti Nyasaye. Iloko ngimagi timni gi honeni. Wach madwa wachni ok mara. Miya wach madwa wachni jogi ma wigi winjo kendo ma konyogi. Amiyo nyingi duong' nikech an ok anyal tiyo kionge. Agoni erokamano e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Adana wuok kuom weche ariyo. To wabiro lamo Nyasaye ka Nyasaye dwaro mondo walame. An kodo wach madwaro mondo awachi. Abiro some e chakruok 4 matindo 7. Kapok asomo chakruok 4 matindo 7 to yiena mondo awach wach madwaro mondo awachi. Wach madwaro mondo awachi wacho ni gimoro amora mitimo biro duogo e wiyi kendi wuon. Mama moro ne tedoga mkate. Ndalo mano tedo mkate. Ing'e kaka jomoko chal, ng'ato nyalo biro mondo kwechi kata nyalo kwenye taka. Wach ni ne rach ne mama ni. Omiyo noloso mkate ni mar dala, kaeto chako loso mkate mar taka. Mi mkate ni nokete sum. To jal mane kawoga mkate taka ni. Wuod mama nodhi molal kabisa. Koro ka jony mar oko no jonye koro duogo to jal mane kawoga mkate taka ni oyude konindo kamoro. To pe nang'o matimi? Nikech ohinga. To mkate mano kawo dala gi nyathini cha. Emo yiecho mi nyathini to cham. Nyathini noyudo muya mowuotho modhi dala gi. Kochopo dala gi, gimata mowacho ni noloso mkate mar sum to ng'ato wuoyo kode chunye ni neno gimitimo ni biro dok e wiyi kendi kik itim ma. To kawo mkate manoloso mar sum ng'ato ja kawo gacha. Onyume mach to wang' to chako loso manyien to keto ne kama ne kobiro to kawega. To jali ne obiro mokawo kae to dhi. Mkate mano kawo chieng' mane dwa ketni sum, mano ketni sum to wang' ni. Ema Nyasaye ma jatim hono okelo wuodo mama ni. Ma wuodo mama ni obiro omiyo mkate mano kawo kucho. Ma nyathino chamo to yudo teko dhi dala gi. Koro bang' ndalo moko matin nyathino duong'o dhot, bang' seche moko duong'o dhodgi. Ka min ya dhot no kobiro min no bedo mamor. To chako timo ne min gi wacho ne mama gi ni an obedo kama. Ma kech no kaya ma ng'ama chal kama. Emo kelo na mkate ma chamo. Ma mkate no emo duogo na muya machopo ka. E kama macha oparo. Ng'at mano wuoyo koda mondo kika awang' mkate mana kete sumcha. Nikech ng'ani kawoga mkate ka pile. Dine nyathina ni emo chamo, nyathina ni ema dinotho. Kare jacha no kona ni gimitimo duogo mana kuomi kendi. To nikech nawito mkate ma aketo maber ma jalcho kwanyo modhi omiyo nyathina ni ema dotho. Wach matemo wacho ni ji duto te timo gik maricho ka giparo ni gik maricho go ok nyal duogo ne gin. Tem mondo kata rach kata ngi ng'at ma jasiki timo maber nikech kitimo maber to biro duogo ne in. Dine mama chaka mkate cha ma timo sum cha mokete taka to jalcha do kwanyo to nyathine ema do kawo to nyathine no ema do chamo to do tho. Nikech notimo maber nomiyo mkate mano kelo maber ema nyathine ochamo. Ata mwacho ni kanitie wach moro marach kuomi to lokri mondo duog ir Nyasaye. Nikech gik mitimo ok mor Nyasaye. Kendo gik mitimo ok mor chuny Nyasaye kata matin kamubeti. Ini bende kawuoyo kama ting'eyo maber gimitimo. To kendo gik mitimo go emomiyo ok nyal gwedhi, omiyo ok nyal nyuolo, omiyo ok nyal nyombo, omiyo ok nyal yudo tich nikech Nyasaye manono pach ji ong'eyo pachi kendo ong'eyo gik maricho mitimo pe. Ondike muma mar chakruok 4 matindo 7 wacho niya, kitimo maber ok noyieni. Koso to ka kitimo maber
ok noyieni koso, to ka ok itimo maber, richo obedo e dhodi. Kendo gidwaro notimre kuom yieni. Yani ka ng'ato timo marach, to gino duogo kuome kende owuon. To ka ng'ato timo maber, to Nyasaye bende yie kode ni ng'ane ma ng'atani kata timone marach en osiko timo mana maber. Tiende sama ng'ato timo gima ber e nyim Nyasaye, to Nyasaye bedo jakakore. To sama ng'ato timo gima rach e nyim Nyasaye, to masira okichore mondo timne gimo timono, nikech in be kitimo to gikoni in be nyaka chieng' moro timreni. Koro samoro bende nyalo timoreni ka wiyi nosewil chon gi lala, koro timoreni kothi bang'e. Koro in kapod ingima, kata ka ng'ato neno, to neni ka ng'ane anyuolo nyono ne gi piny. Kitimo gimoro amora mitimo biro duogo e wiyi, ma kata duogo kisetho to gino biro duogo kuom kothi. Koro tim maber mondo kana ka chieng' moro onge to bed ne kothi gik mabeyo, obed mifwano mabeyo, obed gik malombo ji. Nikech kitimo marach sani iter ngima, to gino biro duogo at long last, nyaka chieng' moro duogi, to duogo kuomi, to duogo e yo marach. Koro kik tim marach ne wadu, nikech ineno ni sani onge gima biro timi, kendo sani neno ni ok onyal, koro nieri tim ne to marach, ineg nyathi wadu, inego wadu, imagi puothe, ichor ng'anda, ke timri nadi, wi wach, wi liet pas. Gimoro amora mitimo marach biro duogo kuomi kendi wuon. Kumano ane kamo da mi warning. Aye gima rach mitimo duog iri Nyasaye, nikech Yesu wacho ni biuru duto mujony to gangru mapek to ne miu yweyo. Mumbi Nyasaye masomo wacho ni ka ng'ato timo marach to masiro kichore dhode. Tieni dhodi no, it is okochuno ni nyaka timre mana sami neneno. Nyalo biro dhodi kanyo ka koro iseonge, gik manyie gayo gigo ka, dil manyie dilo gigo cha, be koro onge, nikech ang'o? Itimo marach to masira okichore dhodi. Koro ng'ama kony gigo onge, nikech ni timo marach. Kane ngima to bet ber ni nyalo yudo kama dhi migurgie mondo kik itimreni. To sama ochopo ni koro masira no biro odi, to biro ka koro ng'ama ong'eyo gigo onge. Apako Nyasach nyiseche. Muma wacho ni kitimo maber to donge dipuoyi. Koro tim maber mondo Nyasaye mar nyiseche opuoyi. Awuoyo kama nikech an gi jomoko ma samoro pok orado kod remo maler mar Yesu, rembo warruok ma Yesu wacho ni biuru duto mujony. Come to me all. Yesu dwaro ji te. Onge ng'ama Yesu ok dwar. Come to me all ji te. Yesu dwaro. Chiemo na dhumo kisuko kama, ma ng'ato miya warning ni ayal gi dholuote ni ok owinji. Kono awacho mano mondo aloki ni Yesu wacho ni biuru ira un duto ji te. Yesu dwaro mondo bi ire. To kawuono ni kibiro iri Yesu, ibiro neno ng'wono ma Yesu timo, nikech Yesu ohero ji duto te machalre. To mae momiyo Nyasaye nochiwo Yesu mondo ngima mar Yesu obed misango magolo richo mag piny. Kumano Yesu luongi mondo ibi, koro we timo gik maricho, duog iri Yesu, nikech Yesu ema weyo. Muma wacho e Isaya ni Ruoth Nyasaye marucho richo to kochako par kendo, nikech mane gimo ero timo pile. Nyasaye ni kod raba munyalo rucho go richo. Koro Nyasaye kurucho ni richo to kochako par, mane kaka ondiki e mumbe Nyasaye. To muma mar Zaburi wacho niya, ne mano kaka ng'ama Ruoth orucho richone, ma Ruoth owene kethone, jalno jahawi. Adier, ng'at ma koro Nyasaye kwan ka jaricho maonge gi miganga chunye, ng'atno jahawi. Bedi ng'at ma onge richo, bedi ng'at ma onge miganga, bedi ng'ama ok keth nying ng'ato, bedi ng'ama ok ochayo ji, bedi ng'at ma ok neg ji, bedi ng'at ma onge miganga, ionge miganga, in ng'at ma richoni noruchi. Muma wacho ni biro bedo jahawi. To muma wacho ni ndalo mane pok afulo richona, ne sika ywak otieno te odiechieng' te. Ka denda muodore amuoda, to wach nochuna mina neno ni ber. Mano muma ma Zaburi 32 kadhi piny. Neno ni ber mondo aful ne Nyasaye richona mondo wenagi. E kana afulo ne mino weyo na giduto. Pep. Mino mederu mar ndalo, momeda teko kasibur kata kaongo. Momiya ne ranga mapod tin. Tiende ni karicho onge, to ngima ni lokore matin dakika ka dakika. Tiende Nyasaye renew life mari, or renew appearance mari, kata face ni, kata flesh ni. Nyasaye renew mondo ibed ng'at mapod tin, nikech onge kod richo. Afwenye chunya sama kora yalo ni kara richo ema miyo ji ti.
Kich iparo matho iparo kaka idwa neki, iparo kaka idhi ajuoga pesa bionge go iuso nyaka lo iuso dhok, iparo mang'eny miti. To ka ng'ato onge kod richo to siko nenore mapod tin ndalo duto. Koro aluongi mondo ibi kuom Yesu ja Nazareth, jal manoreso ngimana. In bende pod entie mondo res ngimani. Yiena mondo adhi e wach mar ariyo mondo walem. Wach mar ariyo to wacho niya, wacho ni kama luoro nitie Nyasaye onge. Nikech ka luoro donjo to luoro golo yie. Yie ringo dhi nikech luoro gi yie ok donjo, ok giromre. Yie nene yie to luoro nene luoro. Koro kane in kod yie to luoro donjo to riembo yie. Koro geno gik mane geno kuom Nyasaye koro kibi yudo nikech yie luoro otieko yie. Kama luoro tiye Nyasaye onge. Adwa ni ng'e ni kata ka in ng'at matiyo ti Nyasaye ti luor, Nyasaye onge. Nyasaye kubed kama luoro nitie. Nyasaye bedo kama chir nitie. Nikech ondike muma ni ng'at ma jachir ema bedo jamoko. Ng'at ma jaluoro bedo jachan. Adwaro mondo irwakane chir sani wadwa lemo kodi. Emomiyo akelo wachni. Adwa ni lem kod dhako moro, gi dichuo moro, gi nyathi moro, gi anyuola moro, gi dala moro, gi rangach moro, ma piny obago, ma piny ochamo, ma piny orondo. Wan ka mondo kawuono igolo chunyi luoro. Mikone Nyasaye ni Ruoth anan ka. Asebiro ine kora rito kuome adwari. Kendo weche ma wacho gi tem mondo wach sani kone Nyasaye ni awinji ariti. Luoro adagi. Samoro na in gi to igore ga piny pile pile. Koro sani bin gi to kochopo godo jauchiel to lwar, kochopo godo jang'wen to lwar. Koro ma ochomo dwe mar ang'wen. Ikoni onge gini dhi lwar. Golo chunyi luoro mondo Nyasaye obed kodi. Mak ino ikone ni winjo. Nyasaye an ka, ok lwar wang'ni, ok tho, ok wuogi. Adwari mondo neni gi wang'a. Kendo ni ka luoro nitie to luoro golo teko, golo Nyasaye, ke Nyasaye ok dak kama luoro nitie. Wabiro winjo ji mang'eny kabisa mosechandore kabisa kuom gimiluongo gi dholuo ni lweny mar chuny. To dwaro mondo bed gi kwe mar chuny. Iluongo ni the spiritual combat. Ka ng'ato ne kod chuny machandore odwaro kwe kuom Nyasaye, to nitie gik moko ma bende jachien kele ite. Kwe no onge. Ino kini ka kothi to rumo. Ber no onge. Ino no kaka tich otamogi. Gigo onge. Kata oto tamigero. Tieni jachien kelo weche moko e chunyi mondo gol ni kwe nikech in e lweny mar chuny. To an ka mondo wachi ni sani. Ni kang ni bed jachir sama yalo ni kawuono. Tibiro neno Nyasaye gi wanyi. Kendo wawachni ati katika lemone tap. Win emigochona. Wiya ok nyal wil kanyocha lemone nyako moro. Daktari sie. To kano dhi tieko ode dala, nogero ot rum 12. Koro dhi timone finishing mondo gidagi. To tuo goe in the process mar timo finishing dala kumutedi. Chuore be doctor. Osethiedhe mama ni maber. Mo bedo puth. Koro ko wuothi tich be koro rumo nikech kiputh ng'ama biro yie chuli to kiti onge. Koro en gi nyithindo gima chandre kode. Ok onyalo onge gima nyalo nikech oputh. Apako Nyasach Israel. Koro chieng' moro gochona ni mondo alemne. To pe ni kanyo to pimona. Kono bas karabiro iri kanyo. To ok ang'e gima notimore mano ok adwa lero maber. Asne ok afel ma ok adhi but nalemone e sime. Koro bang' ndalo moko to gochona ni pastor adwari. Ibudho kapok igochona nikech neto na save number. Nitie ng'ama koro pek mar misike chuni mondo save number. To ji hivi ma opita njia makadho to dhigi. Ok save number. Ng'ama nigi pek ma misigo pek kuome manda save. Apako Nyasaye. Koro na save to gochona bang' ndalo mang'eny kapenje ni kawuono gochona save budho dota kapok igocho. To koni pastor an ge wach anono wach to chako ywak e sime. Weche mano wach negi okadwa wachuni okadwa mondo wachni. To nitie mabiro gike mondo wach. Sama nyathi ma nyako ni ne gochona to ywak an ba chako ywak e sime nikech ne to kanene to weche mowacho ka chuoya. Mokona ni anoselemna gi ji. Dinde manolemne opimo na teto kawachni.
kisa mori bi winja ti jadino kadwa chandra kodi modhi odak ka jalemo echwako pi majaje ni mababa biru moro mar kuon cha te de toro boke oko to sama pigini jaje ni tinyo me boke tichwado go fuonde moko wuothi gi ni mani golo jichin to penjo ni awanga nango to wacho ni kose chwado gi pi muyenyo no to kamu ochwado gi pi muyenyo kuot timo ka bondo mar mach ko yawa oyinya nikecha ni kose kuot motimo ka bondo to jachin no biro wuok chiki satan mago chunje maricho chikatho ngima ji okoni no wange mo end up no akanyo ka poden put wanga wange madende otimore marach nya pimu yinyo kichwado kumi kama goboke mo akanyo no chako dhi ka jalemo pesa medwaro opimo na jolemo mang'eny moka bi pimo ni sani wach madwa na pimni ni jalemo moro no kete ni chwade gi pimu yinyo kod oboke onege owango dende mutieko apaka Nyasaye winji ingeni ma dokta jachieno tuwe maninga otuwe ma ok nyal lwar maparo mar daktari orumo nikech othiedhe nyaka gi rieko mag dokta to pod en mana puth koro chune mondo many eko end up ni omanyo mobole bengle moweyo apako Nyasaye koro konyiso jado nodwara mondo adhi alem ni koni jolemo kadwar osechamo madonge lota nono to eki end up ni podi tuo wawe ka Nyasaye ero chieng' no konywa kore manogo na sime ko ywak kona tim nango tako abe aywak kode tako kawuono kore lemu ni sime ka kech Ruoth Nyasaye ko chiek Nyasaye no oro wacha mo oro no dhi moti to wanga be injo ka ywak sirimo mar Nyasaye no maka kaka no mako Daniel hekana chako ywak e sime ka lemo ne ta wuotho na dhi kamoro talima lima ndakoni kapuono nyakene Nyasaye no ibiro fwenyo ni ti Nyasaye kod nyiseche pogore an gi Nyasaye original mangima awacho ne kamano awacho ni nikech mano gima na awacho takoni ni kawuono ibiro neno Nyasaye mangima kod nyiseche kopogore Nyasaye nyaka timni ono na lemu gi sirimo kare sirimo winjo maka ng'at ma lemuni sirimo no maka gi piwa ng'ate alemone to kakiny pinyru to gochona pastor to chako ywakena ang'o motimore nikech abe obwoga chunya paro ni bipo ni Nyasaye manya aworo ni lik Nyasaye mangima matimo onoja okotimo koro chunya chandore ang'o motimore to kon to ywak ya mama ni koro ne okochang abe achandora to kona nan gi neno madwa tim wach ni awacho nikech wach no nyiso ni Nyasaye ponitie ji mang'eny paro ni Nyasaye onge to ywak to kon pastor kaka ni lemo na nyoro pastor ngima awuotho alwoko lepa kenda moye tol amoko ji kadwa tedo iwacho wach manade to ing'eyo no bede puthi gadi dek kwan lweta dek achela ria dek igni dek moling kubedo beda piny eno dhi oko kama entie no to gimoro moro timo ne nikech okonyal nyako mano somo matiyo Nyasaye mawuoyo kuome nigi teko mar timo ono nyaka sama wuoye kani awinje chunya nitie teko kuom nyinga Yesu Kristo obiro wuoyo sani te okotim ne ng'ata chiel Nyasaye onge gi ubagusi awuoro Nyasaye ma ono manyochango mama musitieko iga dek ka ok nyal dhi dalane ma ode na we kanyo ma Nyasaye change owuotho kawuono ochako ninda chiel ogocho na kakura yalo ane kanisa to kamako to oro message nyamin awuoro Nyasaye kawuona ngima kenda dhi chiro mang'iewo banda adwa tedo nyoyo asemo ko jikona Nyasaye manyikona ni bado ok chiek Nyasaye manyikona miye ni ore to tiyo Nyasaye ni oro e piny Kericho kumantie maneno Nyasaye no aduong'o dogno sana manya kawuono ana kamuna nyisi ni mari no mane madetam Ruoth mayalo mari no mane madetam Nyasaye mano chiere dir jamtho mari no mane madetam Nyasaye mano miya nyuolo nyithindo kaji chiendagni ok anyuol apenji ni ya mari no mane madetam Nyasaye mano loso dalana ka piny odagi mochwe nawi ni nyaka dalana wuore to Nyasaye oduogo loso dalana mopudho nawi oko apenji ni mari no mane madetam simba kayuda wuode Jehova mari no mane madetam Nyasaye mano chango iya kaji chieno to yema kora chwich nya nene ko chango dhake piny Kericho apako Nyasaye no Uninda chiel chako gocho ni nya yudo ka ine kanisa to na oro ni mana message te be dwa ka ni duongo dog ne Nyasaye polo en
adiera ni ka Nyasaye otiyo ok ane matiyo to Nyasaye ne mimiyo duong' nikech duong' mimiyo Nyasaye ok owinjo mi dhano kendo duong' mimiyo Nyasaye ni duong' mamare moko owinjo riw gi ng'ato omiyo naduoke ni duong' odog ne Nyasaye polo malo nikech an ok ati to Nyasaye matiyo through an yani Nyasaye omiya teko mondo teko mokalo kuom nyinge oti gojina ni ng'eyo kata sani aluoko to koth chwe asemo lepa to koth gola laro adoke ot atedo ahero jiko nikech piny ng'ich asemo ko jiko na asemadho chai kora rito koth chok achaka dok aluoka dok mocho apenji Nyasaye ne ditim ni ang'o Nyasaye makamano ditim ni ang'o Nyasaye ma Daudi ka Jesse ne openjo ni ng'at monego ja-Filistia magathni ng'ano ditim ni ang'o ng'at mogolo wich kuot ne jo-Israel ng'ano ditim ni ang'o mutika yany mane Goliath yanyo go Israel ng'ano ditim ni ang'o an be an ka apenjo Nyasaye matimo ononi ditim ni ruodh nang'o Nyasaye mogolo puth mang'inga adek Nyasaye ne ditim ni ang'o apako rabio sana min misinga ruodh polo gi piny Nyasaye no ditim ni ang'o nyakone ne kese chango to dong wach achiel adong kodi gi pat achiel ni koro Nyasacha duoki tich mondo tine Nyasaye muchangi winjo kan gi yie mapek ni nyakono doke tich to nyako ng'e Nyasaye no obiro luwo bang' Nyasaye mogole puth obiro tiyo ne Nyasaye no Nyasaye ne ditim ni ang'o ema miya wacho niya kama luoro ni tiye Nyasaye ok tiye Nyasaye no naneno kane piny Ruiru kanisa mar Jovosh sama na yalo wach mangima man gi teko ok wachna no wach Nyasaye dong ng'eyo ni nyaka josiasa nigi lok dhok mamit mar wuoyo to ok onyal golo jochien ok onyal chango ng'ama tuo mano mana wach koro nitie joma nyalo wuoyo man gi wach mamit to teko onge an bende Nyasaye omiya mondo wach ka wach mawacho obed gi teko mowuok kuom Jehova ok marada kech Ruoth nowachona Nereah tich mitiyo ok mari itiye kaka ng'at matiyona Ruoth nowachona ni Nereah e kinde duto dwar mondo tiyena obedie to ka an tiye to gik madongo biro timore makata in ikia gik matimore go inene maka gimgo timore to in kaka gitimo nikech an Jehova anti koro e kinde ka kinde ma Nyasaye nitie to gi Nyasaye beyo timo gik madongo nyanene piny Ruiru sama na ayalo tapoka teko lwar maber to ji chako lwar Juchindo chako gol ibiro ng'wono na mondo Tii Kod Simba Juchindo chako gol ne wagolo jochiende ma wabede kanisa nyaka saa achiel otieno koro joma okonyore ka kata joma neno gik ma Nyasaye timo ka biomo jomoko e gweng' ni biuru Nyasaye moro nika biuru pastor moro nika ikelo joneko tikelo rohuru tikelo ang'o duto te Nyasaye deliver apako Nyasach nyiseche en mantie kone Musa ni nyis Farao ni an mantie an pukarem abiro timo gik moko duto manawacho jan mantie no nyomi aneno Nyasaye piny Ruiru Voice Church e boma ma pastor Mary Ochele gi jodonge ka piny obet piny jobet joruoth rito kuom ruoth jo Nyasaye rito kuom Nyasachgi mano golo jomoko e ura gikoni jali no golo wa ura mwandu warito mondo golo wa ura ni jali no changa kitwe gi nyororo arito mondo ne nyororo kochodo jali no changa koka nyalo nyuol arito mondo ne ka ng'ani nyalo nyuol na neno Nyasaye piny Ruiru apako Nyasaye maduong' gimomiyo awacho ni mondo Tii Kod Simba nochuna mondo ago gimoro achiel picha madwaro mondo anyis nyithindwa masani kod mine matindo gi kijende matindo be very very keen e gimoro amora mitimo sama ne teko Nyasaye olwar to go dhako moro piny man gi ich watemo mondo wagol jochiende no nyako ni lwete makoni koracham kare jachien tiyo gi lwedo makoracham mano gima nakiaga to Nyasaye omiya experience mafwenya ni korachich jachien ok tiyo nikech korachich en kor ngima mar Nyasaye emomiyo Yesu nokete bat korachwich mar Nyasaye koro jachien okawo teko moro rwake lwete makoracham koro dere gi lwete ni to wagolo to dera de wagolo to buga duo ka kone jogo ni koro lwete ni de upe ke jachien dwano nege to atemo wuoyo gi jachien nikech ang'eyo Nyasaye ma Nyasacha ang'eye Chieno dagi ni okuoda koni an nyaka nini poka wuoyo gi chien mamomo eriambo ibiro wuoyo sani to mapacha di nyen go chata poka nyako chogolo sweta ne en kod sweta mano ng'iewo mar pesa kino sweta ni kanyisi ti biro ng'eyo ni beche ng'eny
to lwaro piny to sane mowuoye gicha nokete momo to wacho ni gi nangani mar jochiende olose piny ruodh mudho ema gikona ni kapoda ngi nangani nyaka ginega to golo nanga to owacho ni nangano mondo wang kik mi ng'ato nangano mar jochiende ma jochiende timo godo gilando go tichgi kinyiewo to gigo rwakore kuomi gi thuon kata ok idwar tapenyo ang'o minyaka nono owang' nangane nowacho ni mar jochiende adier ting'eni ni gich takawo nanga tago picha nikech nitiere exhibit manyaka koro ng'ato tigo kawacho kama tibiro para nago mbaka mae nanga mane jachino wacho nowuok e piny ruodh mudho nago e picha kendo nawacho ni kaduogo e studio ka tabiro temo mondo anyis jopiny gik mamiyo jochien dak kuom ji ka ji kia kendo loki jatichne orwako chunje kuomi to orwake e piny ruodh mudho to orwake e nam piny to timo gik modwaro nikech in ok iome idhi ng'iewa nanga to nanga minyiewono to ing'iewo kod pesa ni kendo en pesa maduong' malich moloyo ineno koket crown mar queen kaso ndike piny kanyo ni queen to wang'ega pile ni Lucifer is the queen of the sea. Apako Nyasaye mar Israel ni queen of the sea gindiko ni queen but this crown here en mar Lucifer jachien modaki pi mar jatend jochiende mar piny ruodh mudho kaito ginyisi ni crown ni en mar queen na chaka yudo machielo marachar mondiki oket crown mar queen to piny ka ondiki ni the prince tenini queen Lucifer is the prince mar jochiende koro nitie niko kaka gindeke mopogore but you must know and you must be very very careful e gimitimo kata ka in gi pesa mang'eny non nyaka gik ming'iewo nikech jochiende osebiro mondo latimo hala e piny ka mondo kaw ji mang'eny nikech Yesu timo ono Nyasaye timo ono okaw ji mang'eny otere piny ruodh ngima to jochien be timo ohande odono kaw ji mang'eny mondo tere piny ruodh mudho koro mai nanga manyako chano Roho Maler ka jochiende ko sowuok mateko Nyasaye gologi to Roho Maler ko ni gini mar jochiende mogolo e sama na temo nadwa teme ane akaw nanga na bole tiende no gwe mowinjo gweya kucho mokerore kucho mokona ni nanga na mar jochiende ka mondo dhi wang adwaro mondo ibed mariek kendo ailuoro Nyasaye timo gik madongo Nyasaye ma wane nyime timo gik madongo apako Nyasaye marambi robo konto glory umiane ka kechang'eyo Nyasaye nikech ang'eyo Nyasaye ma ane nyime ang'eye en jal ma jadiera atemo mondo anyisi gini nikech ma en exhibit evidence ma ating'o kendo dinya delete to narito mondo abi anyis ji duto ni ma e gima Satan tiyogo ma tindo ok oholo gi e chirni chuo kod mon ng'iewogi kijende ng'iewogi kabisa nyithindo matindo ng'iewogi kendo nyathi dhi e chiro to koni mae madwaro mondo mi jachien oyud nafas mondo donj kuom ji te to ane ka mondo awachni ni kuom teko mar nying Yesu ma Nazareth onge gima tamo Nyasaye timo gik moko duto te nyalore lela ne jal ma nyaka wanyis gik ma wasetimo e juma mokalo nyisa yudo nyako moro ma onyuole piny ruodh mudho onyuole pi to dhodho nyithinde pi to wane kode ane malemo ne agolo ne jachien to onyuole pi jachien kone nte dware sani to nyithinde monyuole pi ka ibro yuna ting'eni jachien wuoyo kode kuome kare ma wuoyo go ni poklo kendo no miye nying miluongo ni powerful to jachien osebiro gik madongo apako rabi otanda kende manyocho ninde 1120 ma ino kenyal ng'iewo kata chamo sa to Nyasaye ma uno deliver joge to duogo joge lwetgi amor adwaro mondo walem kodi apako nyingi Ruoth onge gima nyalo tami Ruodhwa duto nyalore ne jok moyie Nyasaye mar Israel Nyasaye mar nyiseche Nyasaye ni Ruoth mimiyowa kaka wanyalo dil gi jachien Ruodhwa jalo ni e lweti oywak e nyimi Nyasaye en gi chandruok gik mang'eny chande Ruoth onge gi kwe
onge gi ber. Nyithindi chi jachien orwako modonjo gik maricho ma jachien okelo. Nyasaye dili nyithindwa, umgi gi remo, ipandgi rabi, ichung kodgi, imak lwetgi. Erokamano rabi, kuom loko pinyruodh mudho ataro, nikech teko ni ng'eny. Amiyo nyingi duong' osiepna, dwaro ni mondo timre e nying Yesu Kristo ma Nazareth. An mawuoyo kodi an Nereah Mbewa, awuok e piny Karachonyo ka uma skul Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowara jatich Nyasaye, Ruoth omiya ng'wono mondo ati tichni. E kinde ni ati tich Nyasaye piny Nairobi. Adwaro mondo awachni ni wan gi kanisa e piny Kaloleni, Njogu Road, Ilor City Stadium, iluongo ni Stadi. Ipenjo social hall mar Kaloleni, biro yudo ka wayalo Yesu kanyo. Nyasachwa timo hono, otimo gik mabeyo. Kanisa wa iluongo ni Hope for Good in Christ. Ibiro yudo ka Nyasaye timo gik madongo kanyo. Kendo aseneno kanisa no ka Nyasaye timo gik malich. Mari nok nyal tamo Nyasaye bi. Kilor town, idhi kaw TC, ikaw tuk madhi lori Stadi. Lor Stadi penj hall mar Kaloleni social hall, en butu barabara kanyo donji. Chieng' Jumapil ka Jumapil arwaki. Abiro chako gimiluongo ni lunch hour meeting. Arwaki mondo bi abiro lando nuka ka chako lunch hour. Nyasaye mondo gwedhu, idonj gi tekoni mang'eny. Kendo arwaki nyalo lor Stadi kanyo. Kendo kata ki wuok gi Embakasi, wuok gi Pipeline, wuok gi yore makocha Kagundo Road gini, tilora lora Stadi, wuok gi Dandore lora Stadi kanyi kama namba 36 lokore. Nyasaye mondo gwedhi ka warado kodi e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Namba mar simu ibiro kawo, iroringo kanyo, ibiro kawe, inyalo gocho na kidwara, wabiro romo. Arwaki Jumapil e kanisa wa Stadi, Ilor Stadi e Kaloleni social hall. Arwaki kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen.